Jodak mabam gote ward ma East Seme e Kisumu koro yuago reyo ewi midhiero mopogore mogoyo tach e gweng'no. Gino magiyango ni medo thiro dongruok e alwora gi. Mana kaka lipota marwa Millicent Adhiambo lero, jodak go obago ng'anyo mamul ka giseyo jotelo mane giyiero e lemo mopogore mag siasa kuom siko ka chikogi ni chwalo dongruoge go moting'o ywayo teko stima, kunyo negi pi kod loso negi apeyni kinde sero ombulu. Kata kamano tok luto ombulu to gilal miru. Agombo neno TV. TV, lungo television. Agombo neno malich. Sitima. Onge jathiwa. KMC odonjo ka ginena ni eterane odi seti terane odi madala owuondo kamano. To kosimwa pira bicha watere ungi wach darajani. Joluo nogoyo ngero ni mudho okonyo ondiek. Picha mar ngima jodak mabam got ei Seme nyiso tiend ngero makama. To nang'o? Jodak go yango ni nyaka nene arenda lokweregi pok ne gineno gima iluongo ni teko stima e gweng'no ma East Seme. Gikoni piny maru ka chieng' odimbore e yode. Ler giwinjo mana ka gweno mawinjo aora, kendo ber mar teko stima ok gine ngang'. Samori winjo mani stimbe ipogo ka stimbe kia ochiko kia koker mwalo nanga ko ayong'op ngeso stimbe kia ringo kadhi koma chal nadi to mondo ine ni ng'ato wuothe kama kata samoro ni filo form moro ni mondo mi wayud stima onge ya oda bede stima daneno TV daneno Raila Kamosa ningewe via ida kaneza nakwambia nyalinjo ni Raila ngema hiyo tu nasema siwezi kuitikia vile sina stima sina TV wangi kuoni kechwaonge stima ne wase apply ngama timnwa onge kwelunga jogi to gibiro gabira to giwuondowa sasiasa sani gidwa duogo. Bende midhiero mar nok mar pi maler e alworano jo East Seme yango ni miyogi achiedh nade kod kihondko ni mar ka gidak gamo tuoche kokalo kuom tiyo gi pi aora mochido. Pi be onge makaka mon bedie ot gotieno monde dwaro pi kogwen awewa kwa nindo maseche monego be nwa chake kata mana nyathi moro kwa nya chako nikech mon dhi dwaro pi. Hiyo maji ni chafu nakwambia. Hata ukienda sasa utapata masikilizo za wanawake, mtu anaoga hapo, watu wanaoga tupu, watu wanaosha periods ndani, watu wanafanya kila kitu hapo mbani. Which means hiyo maji is dirty. Tunahofia ugonjwa hapo. Midhiero maduong' mane okelo ng'anyo en rach mar apaya mawuok Kwaho Junction nyaka Kawega Junction kod olalo mochot magikoni thiro yore mag somo, ohala kendo miyo pi ywerogi piny maru kinde koth. Seche ma koth ochwe nyithindo ok nyal dhi sikul, ginyalo kata bare skul 3 days nikech nyaka chieng' pigno dogi. Ka koth ochwe to watiyo gi transport, kamoro wen watiyo gi 50 bob ko wachopo Lam, watiyo gi almost 600 nikech waluoro modok kendo wadok namba kapiyo. Ka koth ochwe godhiambo kapod nyithindo ni skul to chuno ni nyithindo dwaro mana mier mamoko ma ginyalo ninde kocha eka kiny nyathi chako dogo wuok ka nyathi dwa dere gi pi gokinyi ka duogo koni kendo koka nyathi dok skul. Waonge draja, waonge ndara manyalo kalo sani awero kaka apiko kal koda onge. Mon nyuol kapile ndaraka koro ndaraka jo pikipiki moko kapile sani ubiro maber ka koth pok ochwe da ben koth osechwe kata indo kik dongino ko kikadho e sama gibono mar biro weyo luto ombulu. Kinde mabiro ponono ywak gi oko winji kwayo gi ne sirikal en mane onge telo mosebiro nwa maber koro wan kaka jobam got ka ok ginyal nenowa onge tiendego kura nikech ohala ma wang'i ok diloki wago pichni to waoro mar mondo mi jotendwa mondo one gima timore e darachwa ka samoro wagoe ka pi ringo matek ka ora no bedo pong' tiyudo ka onge duoko. Mondo mi wayud lokruok mar ndara, stima kod taya. Jotelo ma East Seme ward ong'e kaka chal ndara ni manok pae iyasa nok pae to ndirni tipayo to kelo usuru nikech kochopo sakura tineno gi ka to ka kidwaro los gimoro to kine kata ng'ato kata chien jo sirikal ne wachni motegno. Mudho mandiwa nok mar pi maler kaachiel gi apeyni maricho gin moko kuom dongruok ma jobam got pod rito gi toch okombe kaachiel gi opawo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Bamgot, Kisumu County. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom report machalo